Makata na moloko mayama beywak. Nyaduse ng'iya nadundo beywak. Nyithindo ng'iya nyithinda beywak. Ababa kidhi kiyie to duogi. Kumeno kinyosira wena sema kongai. Makata na moloko mayama beywak. Nyaduse ng'iya nadundo beywak. Ne. Golna kondo ni ane patuanyi. Eh, Adele. Kara in misebedo kichando e nam kae. Seche moko wadhi e nam, waduogo gi rech achiel, rech ariyo. Kara in emichandowa kae. Ikelonwa masira e nam ka. Ha? Nyicha kae, yaka yamb nyakoi. Oriembowa e nam kae. Ikelonwa midekre. Ne, ang'o momiyo itimonwa kamae? Ang'o momiyo ikuong'owa kamae? Mosuru yawa nok en herona. Ok en heroni? Man ok iwuondowa awuonda ka. Dang' wang'e nade ni isedhi nam kin malo. Eh? To mokwongo, iseironwa yiedhe. Ne, nyathi manyako. Lupo e tija. To ema tiyogo pidhogo nyithiwa, to nyiewona nanga. Ok adwa ng'ama tugo gi tija nyathini. Nauru yawa kata ka nukeny. Pile pile, iidho yie tidhi e nam. Wang'e nadi kata isedhi e nam kaka in malo? Ang'o momiyo imiyowa masira kamae? Onge masira masekelo, pok nadhiga nam ka an malo. Ang' wang'e nade? Nadi, iweri ni in mipiem gi joma ne Mak nyakono! Mak nyathino, magi Ma. tang'ogi. Happy ber ni ringo in. Madhe. Mana kaka daktari nowacho. Yedhe gigi onego bed ni muonyo godhiambo ka godhiambo. To daktari be nowacho ni tuoni mar sukari oidho malo sana. Koro kia kopogre gi yath, ang'o kendo mwanya timo? Ok onego bed ni uketo madhe gi gi chiemo man gi sukari mang'eny. Mami winjo mano, ok onego icham gik sukari. Lit ninde. Lit ni. Nachamo gik mamit e od wuoda ka. Ok kamano mama. En mana nadwaro ni mondo Kik idwar nyamalo. Kik idwar, mani en denda. Kendo an mang'eyo gik maber koda. Pamela, konya gi pi modho. Ah, weya weya nyaduse bro kelone. Mayie kata mana pi modho. Ok idwar namodh ei od wuoda ka. Apenji nas. Kose pi bende rach gi denda? Ai, yawa mama. Nyasaye. Ai. Madhe. Kwe bende ber sani. Ok onego bed ni go koko kamae. Koko kama ok ber kodi. Onego bed ni timo gik moko kaka yoga. Eh? Yogurt? Ok uwinji? Kata mana nas owacho ni onego bed ni amadho yogurt. Koro kuneno ka amadho yogurt e ot ka, to kik koko bede. Madhe, ok yogurt. Onego bed ni timo exercise kata tizi mar yueyo dendi. Eh, ok yogurt. To kendo tizi go to ok adwar. Mago ok dhi maber gi denda. Mana miwacho mokwongo cha. Yoga no ema adwaro. En e tinyiewe kanye? Madhe. Ka in gi nyakwari moro amora e ot kae, to bro konyi. An gi nyikwerena. Kendo adhi orogi mondo gidhi ginyiewna yoga. Amadhi. Sawa, madhe. An we adhiyo, abro duogo cheki kendo. Erokamano. Jaber. Welcome. Thank you so much. Jaber. Koro mae menu. Ng'iane na mos mondo iyier gimoro amora midwaro. Adani chiem maber. Sawa? Eh. Eh. Mako katiek somo dong' kech onega yawa. Ne. Miya cuisine. Cuisine ok en chiemo. We have different types of cuisine. Ara miya white polenta ni. Idhi chame gang'o? Chisled chicken be nyadhi go adier? Nyalo dhi kode. Bring mano. Nyakelona mano. Seyiero. Jaber koro. Mae polo. Hey. Dong inene? Kipime gi dala kuchocho. Dong ineno pogruok? Koro mae e ngima ma dana ketie. I want you to be happy. Iwinja? Unhappy. Eh? Unhappy. Koro mae miluongo ni fine dining. Hey. Hey, hotel ni ber. Ober. Ung'e nyaka ng'ato dwa pi modho. Ukelo kapok okwau. Ma ok ne en pi modho, mano pi miluoko godo lwedo. Jaber to kwani pok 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 iluongo chiemo? Aluongo white white ang'o cha? White polenta gi chiseled chicken. To kuon emibiro luongo ka kendo? Kuon mane yawa baby? Aluongo mana white white polenta. White polenta no e kuon yawa. Mam. Choke. Kuon mane mumiyo mana nying mag polyester te? Eh. Ai, kuon en kuon, kok en kuon to iluongo ni ugali. Weuru ketho gini yawa. Eh, baby. Nyise okelna chiemo, jogi osewang'o iye. Miya menono mondo akony e yiero. Donge? Eh, kel menono mondo koro akony e yiero. Ineno juice nade? Dak imadh juice? Nanyis nada ni bed mos iwe mondo atriti. Sawa sawa? Ani madh mos, madh amadha mos. Sawa mam? Mae gima omiyo ok ahero jamani. Sani sa adi mapok ochopo kaeni? Ah, mana kochal ga. Eh, to ka wan wadhi lupo gi Zawadi. Ma style mane ma pok aneno ni ya? Mera. We tho mula mula gik moko. Kwanza in ileo. Atiyo tiji. Ibiro ka imulo gik mok magi. Boss jatelo. Tiuru. Oyawore mama. Oyawore ahinya. Chiew nade? Achiew maber. Tapenji, dhakono koro osemiyi fitina mane kanyo? Mama, an abiro mana neni. Koro idhi nade? Ah, an adhi maber sani. Nam dhi nadi? Weri gi wach namno mondi mama. Tuoni ni miya wasiwasi ahinya. Akelo ni chiemo moro kae. Lakini kudich to wang' naduog bang'e. Ah, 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 ah. Erokamano nyathina. Ikelonwa ang'o? Ee, rabuon. Ee, asebudho ne rabuon. Iwinjo? Mae kaka ineno jatuo. Ok gi lwedo nono. Chake maonge sukari kaka daktari nowacho. Ahero matek. Mama. Donge nawe ni ok icham ga rabuon? Eh? Kanyo char nyamalo tedo rabuon ka. Donge ne ok icham? Mama. Iwinjo bondo nyathina. Rabuon lure gi lwedo motede. Mani dhako kamili. Ger. Ger mang'ang'a. Ger. Ha? Eh. Ore kuon nade ya? Koso jachien orodhi e nam ka onge? Agi. Eh. Ang'o matimre kacha? Ang'o? Ang'o timre ya? Bwana, in wachni ok chandi nadi bwana? Eh, ger ya. To ka ji tiyo matek onego bed ni chanda. Anto kendo nyiego manono ga onge ga go. Ba. Ng'iye yiedhwa. Ha? Ng'iya ng'iya ka. Ha? Ang'o miyo wan waonge rech to jogo bondo to meko? Koro itemo laumo bondo? Ah, ba an wachni an ok ayiego. Bana, wadonj ka wakonyre golo gigi. Nang'eyo. Nang'eyo. Ne. Ne gima Obondo odironwa. Ne gini. Bwana Ger, bwana ji mang'eny tiyo gi yath e nam ka bwana. In ing'e nade neno Obondo? Apenji, ang'o miyo chieng' ma wasuwo eka jogo bundo meko? Ger, imediga gobondo. Naseng'isi ni kamoro kia, tia dichiel. Kosemise? Ba, Obondo emomiyo wasuwo. En emomiyo wasuwo. Bana nang'e ndagla maber bwana. To chakre achak tiyo ne Obondo pok aneno kotiyo gi gigi. Ang'o midok ne Obondo? Nawacho acha adier bwana, imedi gobondo mang'eny in. Kaw gini, wadhi. Magin wadhi. Edwis odhi kanye? Eh? Ang'o mitiyo tijene? Atimo mana konyo kama anyalo. Ing'e ni ok ber kabet abeta to nitiere kama anyalo mako e ot kae. Ok, mano ber. Ah, biere buta ka matin. Ibed ane ka. Ibed ka, kik iluor. Aneno ka mama mor ahinya e ot ka. Madho en ga mana kamano. Itemo nyisa ni mama na Agatha Nyaginera morga. Kar ok ing'eye maber. Seche moko wang'iye marach. Hmm? Aneno ka tinde e ot ka iyiero ni mana rabuon maratong' mayom emochamo. To ji te ok nyal timo ne kamano. En mana yora mar gono erokamano. Mago gin tije matindo tindo. Ok ine? Chunyi ber. Wang'i to rach. Adwa teri e osiptal. Ing'e nitie osiptal maketho ga chuny ji be adier. Eh, chunyi noler ahinya. Ok awinjo ga osiptal ka inano. Ah, dwok ni erokamano sani to koro adwa dhi tich. To ka wino chiew, timosnago. Sawa. Abiro neno Awino. Karang'o matimre ka? Otieno, ok en gima iparono. Obondo ne temo mana gona erokamano. Awino osechiew. Wakati mnachagua viongozi, mnachagua kwa sababu amefanya kazi ama kwa sababu ya sura? Kura ikihesabiwa ndio utajua sisi tuko na akili. Oganda koganda loso. Harambee! Telo lokore. Gin nderni ka moro dhi koni moro dhi ka koro wadhi gi moriere cha koso wadhi gi moro cha koro nyaka wachung' wapenji. And gimoro amora nosebedo devolved maisha ma gidhiye tek maonge kaka ikonyo. Disabilities pod inyanyasa e Suna West maonge aonga kata kaka inyalo kony. Ma kaka wanene. Counties wa pok ochako fwenyo ni sama iketo yot mar timo ohala to ji mang'eny bro chako ohala ibro yudo pesa mang'eny moloyo kiketogi ni dhi ofisni dhi ofis cha. Kare ka ber ber jachien ming'eyo moloyo samoro malaika mapok ineno. Mamiyo guok giyo e mudho mandiwa gotieno. Gino rombo nene to rombo oling' aling'a. Dibed ni en koko mokwako ODM koso en mana pogruok mar paro? Jofwambo ang'wen ma wigi otimo jere e mesa achiel. Kaka wanene. Kata ka ok iwinjri kode, winj gima owacho. An ok adwar mondo ng'ato otim gimoro. Lweny ne en mara. We akedgo. timiga samoro. Adwa ni kochakre sani dag e ngimani iwuon. Ok ni pile pile dwa ni mano wasikwa pari. Ing'e ni apari. Okido wach keny, wachna wacha. An achung' kodi. Omiyo wachna gimoro amora. Ukilipa na Airtel Money unapata 50% transaction fee as cash in your cashback wallet. Sini mimi na kushow. Bounce, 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 bounce when I come through. Hit y'all with the 1, 2. Nyithindo, ikri ne mor, mor koda mor momedore. Nwang'o osiepe manyien, puonjri gik manyien. To duogo piny. Manyiso ni steps te mag dinosaur wasetieko. Koro wadhi biro e tree 1. Juma ka juma, gik matimore kae medo bedo mabeyo moloyo. Miel, sairi, loso gi lwedo, wer, fashion show, tedo kod mang'eny mamoko. Rogo mar nyithindo, kama nyithindo duto yudo e thuolo mar rieny. Mana e Ramogi TV, ngeso ka ngeso, saa 3 okinyi. Kik bayi. Juma ka juma wayudo jip, ngima lokore, chunje yudo geno. Ler rieny motegno, pako idho ngas mamalo, kendo twak dhi matut. Tudri kodwa. An Roda Nyarko Kitmo, Ken the DJ kod an Ben Otieno. Ka watayi e yor yie, lamo, pako kod lokruok mar chuny. Ok inyal dong' kaka ne in. Nyaka Ruoth chikni ite mi iyud lokruok e ngimani. Bi kaka in no. Bi abiya. Injili kalo. Mungu wetu ni wa Agik. Gini jamriasia. Orucha ogolo kwano maber kabisa. Bodhi maber. Nyoro kwa keto. Ogolo mana gik moko nono. Rangi or gini. To ineno kacha. Adwa ni kuseti wi tu pawo kacha ya. Ofis onenie kama ber ya. Jatelo. Yes. Chieo nade? Ah, ber. Anyaneni matin. Ya, nitie gima rach. En wach lupo ma kawuono kaka nodhi. Lupo ohala en kama bwana. Kawuono idonjo to iwuok king'eng' ma iber ma. Kiny kidokie, iwuok mana kikoso. Koso ma kawuono jatelo ok en mar ratiro. Ma omedre gi lwet dhano. Dhano how? Ineno ma. Ma nayudo e yiewa. Ma ok gima miyo ne tugo kodo to bukre owito kucha. Ah, jatelo. Ma gima odirnwa. Ma en dagla. Piny masani pod ji bukre mila ina gi pod giketre ga yawa. Ndagla. Konya kwere jatelo. Asekwero ma aol. Kamae kaka ji odak e dho nam kae. We ketho dho nam. Kamene kaka idak kumiae. No, no, guys. The most important thing wadonj uru pi. Watimana matek. Mila gi were ur kod bwana. Magi nonsense. Yeah. Nonsense. Iwinjo. Agik. Magi nonsense. Wan adhi ayaw wiya jatelo. Magi nonsense. Agik. Agik aneni. Atimo. Ang'o mitemo timono? Atemo timo ang'o? Idwa yawo wiyi gang'o to nok idhi e nam nyoro. Bwana tije ng'eny e dho nam kae makelo pesa my friend. Ti gi wiyi. Wisdom. Wisdom. Ionge go. Ok puonje bug goro. Agik, an miwuo koda kamano. Iluonga? Bas, inyalo biro. Kaw pesani. Adwa ni idhi iomna yoga. Laktar nowacho ni mondo ati kod yoga. Dhi mondo inyiewna. Sawa Dan. Ang'o mitimo? Ilemo mondi eka idhi nyiewna yoga? Dan. Ing'e ni mama wuok dwar ni mondo ati kod yoga. Dan, dong' ma e yoga. Ne, tim piyo piyo mondo idhi omna yoga. Ang'o mitimo nyathini? Duokna pesana. Dani, dong' aweni chula mondo atang'ni yoga. Kel. Ma daktari nowacho cha ema dwaro, ok mitang'onani. Kata mana hawi nyalo konya. Dhi kabisa. Ipani gik mitimogi ne pok watimo. Makorani. Hello. Jama. Bwana, koro ichako mafo? Agocho ni tilengo nang'o? Iza bana, nadich. Jama, koro osegore noma. Nyaka imed ji timbao. Onga. 20,000 adagolo kanye sani. Ha? Bwana, koro. Mano koro sangani, mano koro ok anyal bwana. In koro kinwang'o ji timbao, to kata first class ibiro yudo. Wait, serious. In sure be first class no? Ang'o momiyo ibuok? Mano ng'ama iwuoyogo? Ma ja klasa. Miya simno. Mama, in ok iaminiaga. Inena bibuok. Nang'o? Muma wuon wacho ni jaricho osiko tang'. To kadwa ni dok itimbe mane itimoga chon. Kel simno. Alo, in ng'a? Mokoro yae, en an. Mani to ng'ama wuoyo kanjoria? Roba, ma wantiere loudspeaker bana, wuo maber. Oh, madhe pole. It is I, Clinton Cosmate. I was just calling to congratulate him on his first class. First class? Mama, mano nyiso ni abet namba achiel e class te. Hey. You have a very bright child, ma'am. Nyathina, ibedo namba achiel. Thank you, Robert. Donge, ibe graduate. Due to unforeseen circumstances. Nyathina, ne. Termos, punguza kizungu mingi. Ikia dholuo kose? Oh, sorry, madhe. Koro nawacho niya, ok agraduate nikech fee. Ayawa, mos. Kik idew, Nyasaye biro teloni. Kaka iwuoyo ni, ichal nyathi mariek kabisa. Ne, watim kama. Bi e graduation mar Clinton. Abiro neno kaka Nyasaye biro tiyo koda mondo akonyi. Asante sana, mama. Aya. Hello, Jama. Ineno kaka safisha ni rada, Jama. Iwachoga ni kisungu galo. Ha? Mano nyaka koro ichul. Kasto koro bana, ik gicha cha, ik mbao no. Aya, sawa, adhi pango. Awi, bi. Owadu ni otiyo matek. Ibe adwa ni ti matek kaka en. Okawo namba achiel. Nyathina, asanti. Kara ni soma soma. Mani to nyaka tim gimoro maber. Duong' odok ne Nyasaye. To ere graduation invitation? Mama ma kanisa chande oyudo mare. Ma, ing'e ni graduation square watin to ok dhi romo ji te. Koro nogol invitation matin, lakini adhi temo ayud kata achiel. Tem yawa, tem. Iriek ka joka nei. Hawi, ang'o momiyo ok i congratulate owadu? Ma, nose congratulate. Oh, titimri nade? Timri atima kamano tageno ni somo. Kik ikuod wiya. Ma, nitie gima natimo, dong' anyalo dhi tieko. In kik idew. Tim atima gimidwaro. To kik wiyi wil gi lemo. Sawa, ma. Nyasaye erokamano. Mae dala gi dong. Mae dala gi nyako no. Ne odi dala ni. Ere go? En kanye? Ere ng'ama ni ka? Odi En dalani. kanye? En kanye? Ne, Koso pondo ne, koni? yauru dhoodni. Ere, ere ji kae? En kanye? Ere go? Ma, ere go? Madhe ere go? Mandu mana ka obiro e lweny ni. Madhe, mok en mari. Nyari madele chande emwadwaro ka. To timo ang'o mumanye ka jakuo? Ochayowa kendo oseyanyowa wan kaka jolupo. Waonge sa mama. Adele no emwadwaro mondo watiekre kode ka. Ere go sani? onge ka. Ne wagwenyore matin to owuok. Pok oduogo. Oh. Kara koro kinene tinyiswa. To kipande to kata in ok bi bedo maber kodi. Mama kokitang' ok bi chaloni. Wawuogru kae. Kendo wadwa manye kwayude utugu kara ka. Walo kiti. Komofuwo sana. Gik. Dhi nade? Neno kitiyo tich maler kabisa. Eh. Adwa ni idhi nyime kamano. Irang kila kona e kibandano. Kik wang'i nimre. Iwinja? Eh? Kik ibed gi luoro. Nam ka an kodi. Winjo? Eh. Cham gimoro. Cham something. Eh? Eh. Kila kona. Kik ibed gi luoro aluora ka. Sawa. Eh, tich maler. Bwana ochuno ni nyaka wawang'e. Koso kwasepuodhe kama to romo. Ma onge gima dang' watim. Chike mowacho. Yaani nyakoni emomiyo yiewa iwang'o koro. Kamake gi lweta kama adier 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 adier. Bwana in waweya. Yaani nyakono kamako gi lweta kama odhi yie. Mondo mine chenroni kod mamoko mag Mirima, donje viewsasa.com.